Mana kamanya kwa Ramogi juang kamura mura mintiere machiegni chenro en mar MbakaOromo mana kaka inene toka kanyo chenro mabende dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Koka mano an ka mar kelo ni chal mar fuambo bang'e nyawadwa Joyce Oduor biro bedo ka donjo gi twak e chenro mar MbakaOromo. Koka manya kwa Ramogi juang weche mwaluwo odiochieng' ma kawuono. Mokwongo mana kiseneno sigtiono promo mobiro kanyo Ramogi TV odiochieng' ma kawuono warwako higa achiel. Parni Ramogi TV no yangi chieng' tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021 odiochieng' maket koda mano higa mokalo. Koro odiochieng' ma kawuono wasecholo mise mopogore opogore chenro mopogore opogore mabende wantiere godo kanya kwa Ramogi juang'ero kama na inya kuom sir mari nikech kokin mabende neno TV ni koken sir mari dino kwa chopo e okang' mwachopo kinyi makawuono kata odiochieng' makawuono wabiro bedo kwa dhialo higa achiel chakre ne yanga Ramogi TV. Puochne pak ne joneno magwa, puochne pak ne ji duto te matiyo e TV mar Ramogi mar neno ni chenro ka chenro obiro ni e sama owinjore. Kopogre gi manya kwa Ramogi juang odiochieng' ma kawuono bende parni en odiochieng' mar 2 mag penj mabende dhi nyime e pacho ka penj 2 madongo mano mar klas 8 mong'ere kaka KCPE kanyakla kod mano mar grade 6 mabende gitimo penj ka gidhi grade 7 mong'ere kaka KPSEA. Penj mabende no chakro odiochieng' manyoro penj makamago men odiochieng' mare mar 2 mabende penj makamago dhi nyime kabende penj makamago biro rumo odiochieng' makiny. Parno odiochieng' makawuono nyithindo mantiere e klas 8 no chako gi penj mano mar science ka onoromo saa 8 mano mar odiochieng' gibiro bedo ka gitimo penj mar Kiswahili. Parno odiochieng' manyoro jotelo mopogore opogore bende no yawo penj makamano. Odiochieng' makawuono kwa Ramogi juang bende jodito mopogore opogore pacho ka no yawo penj makamago. Buora Nairobi penj kata mna containers mag penj jatend piny Kenya mano William Ruto nanitiere e skund primar mong'ere kaka Joseph Kang'ethe mantiere Kibraka bende nong'yo chenro mag penj kaka dhi nyime e skund primar mano ma Joseph Kang'ethe. Bende jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua bende okinyi makawuono nantiere e skund primar mong'ere kaka Komarok mantiere Buora Nairobi ka bende nong'yo kaka chenro mag penj dhi nyime. Kata kamano bende wantiere gi Prime Cabinet Secretary mano Musalia Mudavadi mabende okinyi makawuono nanitiere Buora Nairobi ka otimo nonro mar penj kaka penj dhi nyime nentiere e skund primar mong'ere kaka Kilimani. Parni kwa Ramogi juang chenro mar penj ahinya to higani ondiko historia e piny Kenya ka parni wantiere gi jopuonjre moloyo 2.5 mabende dhi nyime gi penj maggi. Wan kaka TV mar Ramogi pod wakwayo hawi maber ne nyithindo duto te matimo penjgi odiochieng' makawuono. Penj mabende biro bedo ka rumo odiochieng' makiny. Parni pod wadongi penj mar KCSE penj mar nyithindo mantiere klas 12 mabende biro bedo ka chakre chieng' tarik 2 mano mar dwe mar 12 ka bende igeno rumo margi chieng' tarik 23 mano mar dwe mar 12. Kopogre gi mano wang'e ni en ang'o kendo matimore okinyi makawuono kwa Ramogi juang kweth mar Azimio la Umoja gibiro bedo gi romo mar tipo mano romo mag jod bura mag Azimio romo mabende gibago Stephen Kalonzo Musyoka Center mano mantiere Karen Buora Nairobi. Romo makamano nego bed ni chako saa 5 mar onyango. Azimio koro pango odegi romo makamano wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo kanyo wabiro bedo kwang'eyo ponono ni gintiere gi romo mag gi jopiny mabende gibago odiochieng' makiny mano e kar romo kata na grounds mong'ere kaka Mkunji kata Oyo. Koro romo makamano mag jod bura mag Azimio odiochieng' makawuono biro bedo ka chakre kanyo saa 5 mano mar onyango ka bende romo makamano itimo mano e kar jot mong'ere kaka Stephen Kalonzo Musyoka Center mano mantiere e kar jot mar Karen Buora Nairobi. Kopogre gi manya kwa Ramogi juang atiri nyaka e kaunti ma Kisumu. Ntiere romo moro mabende no chakre kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro romo ma idendo kaka ARBEC kata kiero Aquatic Resources and Blue Economy Conference. Romo makamano no chakre odiochieng' manyoro e kaunti ma Kisumu kawuono no odiochieng' mar 2 mabende romo makamano dhi nyime e chuny boma mano ma Kisumu. Ka bende parno odiochieng' manyoro jatend migao mano Salim Vuria bende no yawo romo makamano odiochieng' manyoro. Koro kawuono no odiochieng' mar 2 wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu mabende biro bedo kanyiso wa matu
matut hinya kaluore gi romo mabende dhi nyime. Nyakoro mga juang mana ka pile wantiere gi jofwambo magwa mopogore opogore counties mopogore opogore mabende luonwa chenro mopogore opogore. We wadhine e county machielo mano county mano ma Migori kama bendo odiochieng' kawuono nyakoro mga juang e county ma Migori. Jafwambo marwa George Juma biro bedo kaluonwa okang' hinya kaluore gi chenro mabende nitiere yawa moko kata mana dhoudi moko mabende gisani pod dhi nyime mar tero nyithindo nyange. Koro odiochieng' kawuono e kind thuolo mar juma achiel mabiro jodito mopogore opogore e county ma Migori biro bedo katimo nonro hinya ne jonyuol mabende pod dhi nyime gi tero nyithigi mago manyieri nyange. Ka bende par ni piny owacho ma pacho kaendi nitiere gi chenro mano mar tieko FGM mano tero nyange nyithindo manyieri. Kum nego bedni kata mana piny Kenya chopoe mano e giko mar higani. Koro mane chenro mabende biro bedo katimore e county ma Migori. George Juma biro bedo kaluonwa wach makamano e county ma Migori. Kopogore county ma Migori mana kaka nosenyisinwa kwako gwenge duto te ateri nyake county ma Siaya ineno kanyo stop gender based violence. FGM timore county ma Migori Siaya to koro en kedo kod lwenje mago mag kit chwech. Nitiere campaign mabende dhi nyime mano e county mano ma Siaya. To bende dhi nyime to nwacho ni e gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Parni nyakoro mga juang chakre chieng' tarik 16 mar dwe mar 11 nyaka chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 12 higa ka higa. En odiochieng' no ero mabende idhialo hinya lwenje mago mag kit chwech, tieko lwenje mag kit chwech. Koro chenro makamanya koro mga juang biro bedo katimore e county mano ma Siaya odiochieng' makawuono wantiere gi jofwambo magwa. Ka bende par ni chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 12 higa ka higa idhialo Human Rights Day mano odiochieng' ma ikedo ma jokedne ratiro mag oganda ma pacho kaendi bende wuoga oko ayanga mar tieko lwenje mopogore opogore okenge mathiro hinya ratiro mag oganda. Koro odiochieng' makawuono e county ma Siaya mane chenro mabende biro bedo katimore. Kopogore gi manya koro mga juang iseneno kanyo tunge mago mag liech kanyo. Odiochieng' makamude county ma Mombasa nyakoro mga juang. Tende county ma Mombasa kaachiel kod riwruok mochung' ne chenro mago mag somo midendo kaka Coast Education Center chano sidhayanga chenro mar bero yore mag somo mano e gwenge mag kadhowadh nam chumbi. Wantiere gi jafwambo marwa George oko biro bedo kaluonwa chenro makamano e county ma Mombasa. Kopogore gi county ma Mombasa bende adwaro biro e county mano ma Nairobi nyakwara mga juang. Bende odiochieng' makawuono jatend migao mano mochung' ne cooperatives and SMEs mano jatend migao mochung' ne weche mag ohendni matindo mong'ere kaka Simon Chelugui. Odiochieng' makawuono nyakwara mga juang iyango kata mana chenro mar Hustler Fund mano migosi Simon Chelugui biro bedo kalosi. Parni Hustler Fund ni nego bedni iyawe ayanga odiochieng' makiny mano chieng' tarik 30 mar dwe mar 11. Koro odiochieng' makawuono mano migosi Simon Chelugui MbakaOromo Green Park Terminus ka onoromo kanyo saa 9 mar odhiambo obiro bedo koloso kaluore gi chenro mano mar Hustler Fund. Ponono ni biro bedo ka iyawa yango odiochieng' makiny kata oyo wan ka mar bedo wang'i gi iti mar neno kaka chenro makamano biro bedo katimore. Kok manya koro mga juang na wiya wil gi county ma Homa Bay. Odiochieng' makawuono e county ma Homa Bay jafwambo marwa Alia Beach luonwa wache county ma Homa Bay hinya kaluore gi jatend migao mano mar limbe e county ma Homa Bay ong'ere kaka Polycarp Okombo. Odiochieng' makawuono Polycarp Okombo biro bedo katimo limbe e kar kano lee mong'ere kaka Ruma National Park. Ruma National Park ne jogo eko makia kuma nitiere entiere Suba North mane county ma Homa Bay. Koro odiochieng' makawuono obiro bedo ka olimo Ruma National Park mar manyo yore mabende inyalo tigodo kanyakla gi sirikal mamalo mano mar medo bero sekta hinya mar limbe. Parni wacho dwe mar 12 kinde mabende oganda mathoth jadhialo sikuku wantiere gi Christmas wantiere gi New Year bende ber ka ibero kuonde limbe mopogore opogore e pacho kaendi. Koro odiochieng' makawuono e kama bende jatend migao mar limbe county ma Homa Bay Polycarp Okombo biro bedo kanyo. Kok manya koro mga juang parni mana kaka pile wana kicha weche matimore kor tunge mano mar piny Kenya kanyakla koda pinje maoko wantiere kicha ka mar kelonigi duto te matuche konde pinje mopogore opogore bende wan ka
mar keloni weche mabende biro timore e kor odiochieng' bende wantiere gi jofwambo e kor gwenge mopogore mabende gin itwa kendo wang'wa mar neno ni inya kwa Ramogi Jwang' iyudo wechegi e yo ma adimba. Kok mano gikanye makela e giko mar chal mar fwambano ka Joyce Oduor e kore yo makoni kod kocha gi wende mabende chopo e studio ka mar donjo e twak mane chenro mar mbaka oromo. Mako yo matin kik dhi mabor. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekeno. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tero malit na masongo vadhia very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa Mana Ramogi TV. Kinyal piem koda to okinyal chalo koda bi nikech pacha ringo matek moingo mari. Dongi neno gimora mora mana timo kaya na timo man nikech tapki ngisa na tim na kuoi tapki kenda kuoi kariwo lwetena kikichaki tim gimi timo kai ni kendo akuoi nono onge kuma mama na bero dhie Dani nyalo wuotho Dana anyalo Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Platinum ni waere kabisa. Okonyowa. Kembe mang'eny machiwo ne ji pesa gi dwa pango line machak duogni karatasi. Platinum to kon wang' ni ability pesa kuomi kata seche 24 okrum umiyowa yote miyowa pesa kata wagen go olo kamano to umiyowa yot mar olo kose penye ni confirm details magi pesa simbi wach makanyo waloro wadhi mbele gi biashara mawa. E kambi mar Platinum Credit waketo mwandu kuom jogwa mondo gitinwe yo makare sasa ya maidwarowa. Mane momiyo keto achiel kuom kembe mabeyo mandiko ji e tich e piny Kenya. Yuanwa tole namba mar 0709 900000 mondo watudre kodi kawuono kata di star *619#. Liechi kuodho kolo kong'e. Tiende ni ng'ama ratego moloi gi teko okinyal wiye ka en machiegni nikech mano to goi ma onegi. Irito mondo dhi mabore ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wiji. Niki gitem wuoyo marach e wi joma ohewo gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoi sidang'. Dial *811*276# to get liech ikuodho kolokong'eye.
It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ramogi jong mana kaka ineno Ramogi TV ruako higa chielo odiochieng' ma kawuono pod wantiere kod mor kachiel kod ilo kata kisani mabende wadonjo e chenro mar mbaka oromo ka bende wadagoyo mbaka e studio kae mbaka mabende wasebedo ka wachuelo ni nyaka e kor gweng' kama intiere in kaka nyako Ramogi jwang' mar mondo mi wariure kanyakla e mbaka kaluore ni mbaka e magero ganda kendo e makonyo e gero piny Kenya. Emomiyo chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono antiere kod welo ariyo mano Philip Pande kachiel kod Joseph Awino giduto gin jonon weche mag siasa wada bedo kodgi kod twak mong'itha ahinya to kotudore kod ting' kweth maketo sirikal tesre nyaka sani kweth maketo sirikal tesre kata kweth no mar opposition wang'e pacho ka ni en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka kweth mapingo piny owacho osewacho ni gibiro wuok buore Nairobi ka romo mabende gigeto mar kumo godo wach mar dwaro thicho oko e apisi commissioners ang'wen mag IEBC mabende no chwala buchgi e nyim od bura ka bende idwaro no thichgi oko e apisi to kane gisebalo kod jatendgi Wafula Chebukati mano tok yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Penjo en ni bende en okang' makare mar mondo mi Azimio la Umoja ochak bago romo makamago e gwenge mopogore pacho kae ka gidwaro ni jopiny oping wach makamano koso nego bed ni gitime e yo mane maponono ok nyalo rocho kwe manitiere pacho kae mana kaka senyisi nyako Ramogi jwang' antiere kae kod Philip Pande kachiel kod Joseph Awino wada bedo godo kod twak mong'itha kotudore kod magi. Nyako Ramogi jwang' in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha wantiere live iyudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kata kamano Philip kachiel kod Joseph machiegni ure twak okinyi makawuono. Kapok wachaka yanga twak marwa odiochieng' makawuono e wi ting' kweth maketo sirikal tesre. Odiochieng' makawuono wantiere kod mor kaluore ni odiochieng' kata tarik maket kod ma higa mar 2021 Ramogi TV no yawa yanga ne wadhi e yamo. Ang'eyo ni un bende usebedo kuneno Ramogi TV kumoro amora ma untiere. Kinde ka kinde nyathi kochopo higa achiel tikwayo ne hawi maber. Kwanwa uruawe maber kwa chako kodi Philip Pande eka wadonje twak marwa. Erokamano Joyce, mokwongo en puoch gi pak ne Ramogi TV kendo Royal Media Services mane omiyo jowa ma onagi thuolo mar neno TV ayanga e dhok magiwinjo kendo kin be goyo mbaka. Thuolo ma wan go kaka wuono en mar ni Ramogi TV osebedo kendo programs wapano osekelo yot ne jowa mane kizungu chando kata Kiswahili chando to gideyowa gi jowa moti mantiere kor gwenge. To kata mana joma tindo bende mapuonjore wacho dholuo. An gi ng'ato e oda mapuonjore wacho dholuo ma dhi e klas 1 higa manyien. To ntiere gi chenro moro iluongo ni thapki mapuonje ng'e dholuo. Koro Ramogi TV osetimo maber kendo wakwayo nu hawi maber, umed tiyo maber kaka usetimono. Erokamano ahinya. Kopogore kod thapki ponono ntiere chenro moro momako wang'i Ramogi ka? Nitiere weche mang'eny kaka mbaka oromo. An ajatene mar mbaka oromo. Seche moko ajoin gi studio ma Kisumo, samora biro ka ntiere Nairobi kama
apani mago weche makonyo jothurwa kendo gotieno bet twak ma ubetgo ma John Bati bedogo ma enchiene Charles Odhiambo bedogo ka wuoyo gi jowa ma jothurwa e weche mag siasa nono weche mag uchumi osebedo ka konyo jowa kabisa. Erokamano ahinya. Korka kori Joseph Owino, ang'eyo ni isebedo kiluwo chenro mag Ramogi TV, ponono ni chako luwe tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2021 mane wasidhe, kata ponono ni yude e kore kanyo ka wantiere yo nyaka sani. Inyalo wacho ni Ramogi TV osegoyo kag mane, hawi mane minyalo kwayo no? Kamano Joyce, mokwongo agone akwanyo hawi maber kuom atua mano kawo mar kelo TV mar Ramogi ne jowa ma jo onagi. Chutho usetiyo matek kendo useyawo bedeu kukelo no programs manya konyowa e weche mag gero oganda gi puonjo oganda yore mopogore opogore. Kuoma wuon damed mana gombo mondo mi umod kalo kang' usechope, nikech king'iyo pinje kuonde moaye kande waneno ni usedonguru badu lach kendo mako pinje kuonde mano oganda mano udwaro magi kaka pinje mag Dhiluo, Nyanza part. Koro en ma haim kwach maber ni programs mongo ratil MbakaOromo karka muru pinyoru mudhigo the morning program anaka ulungane ayaw ulungangowa mukinyi chande utiyo matek kendo usetemo mondo mi uger jonagi wagono erokamano kendo wakonyo hawi maber. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Ajwang' bende kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono Ramogi TV orwako higa achiel, pod inyalo medo orona ote mari e kinde ma bende wadhialo higa achiel. Kata kamano asenyisi ni thuon wach ma bende watwake okinyi ma kawuono en ting' kweth maketo sirikal tesre, mane en kotudore koda kaka ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga nyocho loso ka entiere gwenge ma Kisumu, kowacho ni gibiro chako bago romo e counties mopogore opogore pachoka, ahinya to ka gikwedo wach dwaro thicho oko e apisi commissioners ang'wen mag IEBC mano moriwo jalup jakom IEBC Juliana Cherera, wantiere kod commissioner Justus Nyang'aya, Irene Masit kachiel kod Francis Wanderi, kiwacho kanyo ni negidhi ataro mar chika mar dagi kata tamre duoko mag yiero mar jatend piny Kenya. Ka bende nitiere ji ang'wen manodhi e doho ka dwaro ni ok nodhi e doho, nodhi e bura kata nochwalo okwayo margi ka dwaro ni othichgi oko mar apisi kaluwore ni ok negitimo gima ni kare. Kwanyalo chako ayanga kod winjo kaka ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga noloso e kinde mane ntiere e kaunti ma Kisumu. Eka wachak twak marwa. Bende keshikaji turoka. Piny rach ahinya, uchumi gore piny, nengo odhi malo, nengo mogo ni malo, nengo sukari ni malo, nengo mafuta ni malo, gik moko duto te. Ma jogi nosingo ni jopiny ni kagidonjo ni moko ne giwacho ni kagiketo muma piny to dok piny. Ugiko ni bang' dwe achiel nengo mogo biro akum shiling 200 e mfuko dugo shiling 70. Imotimi nengo mogo idho malo. Mafuta bende gikone giduoko nengo ne piny. Mafuta bende nengo ne chako dogo medre. Koro miyo gik miwacho en nani ni singo imede wi singo kendo imede wi singo. Kata pesa mane wacho ni kelo ni kijande maonge gimoro mimede wiye. Koro sani giwacho ni nyaka gimed gimoro e wiye 8 ewi 100. Koro mano nego mi joma mine pok obiro, joma ong'ol pok obiro. Sani ne giwacho ni gidhi dwoko gope piny. Nyoro nyo gidhi timo kihola piny jo Korea. Gimedo mna gope. Ne gikoni gidhi dwoko bende keshikaji turoka. Piny rach ahinya, uchumi gore piny, nengo odhi malo, nengo mogo ni malo, nengo sukari ni malo, nengo mafuta ni malo, gik moko duto te. Ma jogi nosingo ni jopiny ni kagidonjo ni moko ne giwacho ni kagiketo muma piny. Philip kachiel kod Joseph, mano
jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kanoloso e kaunti ma Kisumu. Ka bende owacho kanyo gik mopogore opogore mane sirikal mar Kenya Kwanza osingo ne jopiny. Ahinya winjo kanyo kanowacho ni nosingo nukuseketo muma piny tachiel 2 3 biro timore, nengo biro dok piny, to nyaka sani onge gimoro amora mosetimore. Ka wachako mana kod kanyo kapok wadhie kata e wach mar jo IBC ang'wen korka Kori Philip, ting' mane magintiere godo gin kaka kweth mapingo piny owacho mar neno ni ponono giketo sirikal tesre mondo sirikal mar Kenya Kwanza ochop singo duto mane gisingo ne jo Kenya e kinde kisera mar ombulu. Japan en gima ber weche ma Migosi Raila Amolo Odinga wacho, nikech onge piny ma sirikal nyalo tiyo ka onge ng'ato ma menye toch kata go e taya mondo ng'e kasoro mantie kata weche mok timre maber. Tiende ni sirikal nyalo chiko jopiny gik moko to chwe moko timogi. Koro ng'atno mochung' man gi ratiro mar kwedo sirikal kata paro ne sirikal nyao ma en go e kit tatije en opposition leader kata jo mantiere civil society movement kata jo ma jo kanisa. Kwaseng'iyo piny Kenya kako bet kawuono chalo gima kanisa ni achiel gi ker. Civil society okosebedo ka wuoyo ahinya. To koro ng'atno man gi ratiro kendo manyalo kwedo sirikal nikech en bende en gi thuolo mar timo weche moko mane ochiko piny kata nochiko jo Kenya en Migosi Raila Amolo Odinga. Koro tiende ne en gi thuolo mar ng'iyo sirikal kaka sirikal timo tije. Wabunge moyier mantiere opposition nyaka bed gi ratiro kendo nyaka kaw thuolo margi mar pingo sirikal kendo kwedo sirikal kata paro ne sirikal nyao ma en go. Civil society be nyaka duogi, jo kanisa bende nyaka duogi. Koro en ting' monego wating' kaka jo Kenya moko wene Raila Amolo Odinga kende gi wabunge. Korka Kori Joseph Owino bende iparo ni kweth mapingo piny owacho osewuok oko yanga kata gitimo gino makare mar keto sirikal mar William Ruto tesre. Parni William Ruto bende nowacho ni en ok odwa ni opposition kata kweth mapingo piny owacho odonje sirikal mare. Nowacho ni bedura beda bathe kono, adwa ni kaka sirikanda tiyo. Ero sani gisebedo ka giwuoyo ni nengo mar mogo nusingo ni biro dok chien, nengo mar mauta biro dok chien, to pok waneno. Bende gisetimo gino madwarore mar neno ni ponono sirikal ochopo singoge. Kose gin gigo manyalo wachacha ni sani kweth mapingo piny owacho ponono en mana hot air. Joyce, agoyero kamano. Question mipenjo on the issue mar en dwaro mar jatend piny Migosi William Ruto ni mondo mi jopiny gi jo minority party kata kweth mar Azimio Kenya One Kenya Kwanza Alliance onon ratiro kaka gitiyo kendo gi yore mar tich ma kaka jo Kenya Kwanza timo Kenya Kwanza timo gi kalore gi promises ma wachiwo ne jopiny. Chutho kano jatend piny